watimo mos kanyo kuom mago mane nitiere kar kanyo ma ok nyal geng' weche mag mbui go imedo lose mana sani achiel kachiel wawiti kanyo ka dipo ni winjowa ang'wane kaka wabiro iri kendo mano CPA Ogutu to bana kama nitiere kar kanyo ine kama yudango dhi mbele kama nitiere kama penji kar kae Odera ochal nade e kinde ma waneno ka en dok chien ma osebedo kar kae ka dhi nyime kuo kata malo 5.3 5.1 sani na 4.5 kato bang'e wabed kar kanyo waduogo giri CPA Ogutu sano winja ni mar Eric Ogutu Kaprol Eric Odera ka wawinjo mano gima timore Cleophas en ni ka government otimo projections mag revenues tiende ni kata in kitimo budget nyaka ing'e ni to an gi pesa di madhi yudo against gik ma I intend to spend. Budget en pesa midhi yudo to gi gik midhi spend on. Mano e budget. Koro kaluwore gi government gi sirikandwa osebedo ka nigi projections higa ka higa ni we intended to collect this much to we intend to spend it this way. Koro ka ging'iyo pogruok mar gik ma gi intend yudo to gi gik ma gidhi spend to giyudo kaka ging'a gi deficit. Deficit no iluongo ni pogruok en a gap between gimidhi yudo to gi gimidhi spend on. Gap ni osebedo mang'eny ok ni kata ni en sani kaka ineno osebedo kodok chien ni gap ni nyaka bed finance nikech iyudo ka budget kisegoyo pesa ma dhi bedo gap no dhi donjo kamoro en pesa mowinjo bed ni dhi kata osiptende kata skul koro nyaka yud yo miyudego mana kaka in e ot kigo budget tiyudo ka pesa ma in go tin chuni ni nyaka imany pesa mondo ipong'go wiye kama tin go no. Koro pesa ni idhi yude kanye sirikal olega e kaka aselero ni moko iolo Kenya kato moko iolo oko. Koro kigo kwan mar pesa mool to gi gimiluongo ni GDP en total goods and services mobedo produced in an economy. Kigo total no to i compare gi rate no wasebedo kwa yudo ka atamalo gote. Koro e higni ma recent gi wasebedo mondo wadwar mondo gap ni odok piny. Emomiyo there is a movement from 5.3, 5.1, 4.5. The medium term intention is to reduce it to 2.7%. Kakubedo matin no e kakubedo okonyo economy. Why? The reason is economy nyalo develop maber kabisa to mana ka gope onge. Tiende ni ka odok chien to nyiso ni gope dok chien. Kaka that deficit dok chien nyiso ni gope dok chien nikech kaka aselero ni deficit no bedo finance ga gi gope. Gope go ichulo gi interest. Gope go ichulo gi rates moko mar not in Kenyan shillings. Magite distort economy. Kendo bedo matek ne economy seche makoro sirikal temo mondo olos ngima jopiny. Kaka asewacho ni objectives mag government achiel kuomgi is to reduce cost of living. Mar ariyo en to tackle hunger, poverty, issues mag education, issues mag exchange rates mondo bed stable and all that. Gigite kobedo ni wan gi public debt ma is consistent to our challenge. The intention is to reduce it. Koro kaka ineno odok piny no owinjo bedo ni odok piny more and the medium term goal is to reduce it to 2.7%. Koro tiende ni kaka odok piny no e kaka wamedo chudo e kaka wakawo gope makoro tin. Yes. Ero kama na inyaki ka CPA Ogutu